kod weche duto temo tenore kod weche mag yiero. Wantiere kod kweth mag jofwambo gi keyo mong'ith ma bende oor e konde 47 mag counties 47 Kenya ka mangima, kuonde ute buche 290 duto kod dwaro makende mar toko ni weche gi duto. E ka bende wan gi jobola ma bende tedo weche gi duto, wach mora mora mar kwan gibro ng'injo gi matindo tindo kod dwaro makende mondo mi gichope iti nyakwar Mgajwang'. Kiny ombulu igoyo, wan kod seche 19 kende. Neni wuok oko nyakwar Ramogi igo ombulu, iyier kitelo ma ini wuon idwaro. Adowe gi kanda moro matin kama wuodo nangi moro nomak e kaunti moro e piny Iluoka kane ywak ne jatelo mok dwa winjo dwaro gi duond japiny. To ting' nie lweti ka jatombulu to lendo ibro gor kod returning officer. Oriti makawuono nyakwar Mgajwang' ket kwe kende e kinde mag yiero, seche ma itime yiero kaachiel kod tok yiero. Kenya duong'. Oriti, nyinga en Victor Tino Makajuma, elo producers mekwa gi jogo picha to kod in kaka jawinjo gi janeno mapile ka pile ka uthulo mare mar neno Ramogi TV kod chiko ite neno Ramogi Radio. Wageni mokalo magi duto watimo nikech in. Go kura gi rieko, go kura go buongo, go kura gi dwach Jehova Nyasaye. Kete mana ka kinde ka kinde. Mera